Nyinga Collins Okaka. Collins Okaka ero kamana enya en report maber mabendo miyo wakanyo kowacho ni chuny boma ma Nairobi okwe kendo onge koda chenro moro amora mabende dhi nyime ka johala bende wuok oko mar rito ohelni gi. Obila bende nitiere chuny boma ma Nairobi mar neno ni girakore kod jong'anyo ponono ni jang'anyo moro amora kata jong'anyo moko nyalo bedo ni biro chopo e chuny boma ma Nairobi mar mondo girot chenro mabende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi. Chenro mag somo bende obedo kod ng'ikruok e thoth skunde ma pacho kai mano bende nochuno skunde ma jopuonjre no chopo okinyi ma kawuono e alwora ma Kibra boma ma Nairobi mondo ne gol nyithindo mondo mi ne dog pacho kaluore gi ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono mar paro Sabasaba. Moko kuom jopuonj mag skunde go nolose yo machalo kamae. So my name is George Jarona. I'm the founder of Brainstorm Junior Children's Center. Today we woke up very early and came to school. We knew very well that our children will come, but on arrival, so many parents were calling to confirm if it is safe. We assured them that it is safe, but later we came to realize that it is not that safe because most of the people were saying we need to release the children. So out of the 209 children that we have, as we speak now, we have less than 70 children, and we are now releasing them because we have been told that it's not safe for them, and for us also to be